otieno mokalo. Wabro yudo mathoth weche manyien mabiro. To ka wadhi nyime en ni jokanyo mawuok e duond bura mar Ford Kenya e kaunti ma Busia owuok oko mar ng'anyo e boma ma Busia ka giseyo moko kuom jood bura man gi paro mar thich oko spika mar od bura maduong' Moses Wetangula e kom. Kotelnegi kod Pauline Nagila kaachiel gi Rispa Moraa ne giwacho ni dwaro mar thich oko spika no e kom ok bi nyalore kaluwore gi ting' mane Wetangula oting'o ne kweth mar Kenya Kwanza e yiero mar higa 2022. Gimedo ni dwaro ma kamano biro tok kane spika opodho kweth mathoth gi manok e od bura maduong' mamalo ataro mar chik mane dhodhi okalo. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo donji e wachno mondo res spika mar od bura mamalo. Lakini kumbuka kwamba alichukua Weta ndio kingpin wa hapa Western. Na sisi kama watoto wa Wetangula hatutakubali achezewe. Kura ni ya kila mtu, atatoka na tutapiga kura kama tumesemezana kama wana Western. Hizi njama ambazo zinapangwa dhidi yake ya kumtoa katika kiti chake cha uongozi Rais Daktari William Samoei Ruto, tunakuomba tafadhali simama na Speaker wa National Assembly. Rais alikuwa hana mtu yoyote Busia ama Western, akachukua ndugu yetu mwenye tunaamini Wetangula Speaker, akamweka kama nguzo yake na wakafanya agano ya kwamba yeye akipata atampea uspika. Kine kwa saa hii anajaribu kusukumwa na rais wetu amenyamaza. Tunataka asimame na yeye jinsi vile Wetangula pia alisimama naye. Joneno mag yiero ma e bwo riwruok mar pinje European Union oyango nohinga maduong' mathiro yiero mag Kenya en omenda michwalo modeko ne duol matayo yiero pacho ka IEBC gima mono duolno tayo chenro mage e yo mowinjore. E kinde mane gitwagi jofwambo, jakom mar riwruogno Ivan Stefanech nomedo ni onge